biro bedo nosendik 100,000 teachers. Pok notimore kata kamano, kata ndalo Moi, kata ndalo Kibaki, kata ndalo Uhuru, pok nondik joma chalo kamano. Mano iyudo ka kata mana gaset ok ndike, kata mana documentary moro mogolie ni this time gima kamano otimore. Mano onge. Kwaduoge wach mar employment mane timo kasane no, en gima no biro ghafla mapiyo piyo. To awinjo ka jomoko be pinge ni en gima timo mondo nyis ji no yud tije miyudo loka gi ji gomba kendo ji osebedo kamanyo gi kendgi, to ka gidhi to samoro giyudo hinyruok, sirikal okia kuma gintie. Ka koro sirikal okawo gini mogudo mokoni kar mondo ng'ato many achiel mare kende, to wan kaka sirikal wan mwamany nigi tije, to kwa biro Kenya ka twagud ji. Sirikal bo ng'eyo ni joma dwaro tijego ng'eny kabisa. Koro ok ndik gi te dichiel odiochieng' achiel. Ibiro kawe kamano kawgo 3,000. Samoro bang' dweche 2 kata 3 ichak idugi kawo moko. Ibiro kawe kamano ting'e ni jomo kawo modhigo. Moko nitie kuonde ma gibiro weyo ma jomodong' ka biro yudo. Ichalo ng'a modhi tuomo pi aora, ituome dho wath ka, to pi ma malo biro pong'o kanyo pod en tie. Nyaka chieng' moro koro ituom mang'eny ma koro nyalo tiyo kanyo. Omiyo nyaka wami jatelo, president, tich motimo maber. Kawuono samwa bet go kani, nyithindo 600 ni Tom Mboya University Homabay, maka gitieko bang' dweche 6 titero gi Germany te. Magi ji ok ne, ji dwa mana wacho gik maricho ma jatelo timo. Nyoro nyaneno tarik 15 ka, kodwok mafuta gi siling 8. Onge kata gaset achiel manoketo gino headline. To kanoter nondiki muketo headline ma wuoye. To kanotere malo gi siling 2. Ne en headline ma piny lich mokwa ywe. Une ma une sirikal ude timo jinade. Wabeduru joratiro. Ka utimi gima ber wayie ni ber, ka rach wayie ni rach. To kik wabed jomo wabedo recruited e go sirikal ma wane makonyowa moloyo gendini mamoko. E piny Luo ka mane ok wagone Ruto kura. To king'iyo gik otimo e piny Luo, kichako gi Homabay mae, kanye mokwongo dhi otere e chich rech, kanye motere affordable housing, kanye molose yore te mane town odiochieng' achiel, e town achiel. To jomoko mochoko ushuru kuomgi to kelo tinwago. Wane jo Homabay, wane mano miwa minister mar migawo mar pesa. To wane mwago koko moloji. Wawe uru koko gado Luo. Wadluru sirikal ni mondo wabwa yud pokwa. Kik ti kodwa gi jomoko moseng'anyo. Gin ging'anyo nikech giyieng', gisechamo gini diriyo tama igni 10. Omiyo sani wan kaka oganda Luo, wane kaka wakonyo telo ni mondo ti. To ka nitie gimotim maber, ineno kaka wach mar training madhi nyime Homabay. Ok wuoye, wadwa wuoye ma KICC ka mane ok odhi maber. To macha manopang modhi maber, mabe nyaka wagone PS ma interior kamano nikech en manochango mpangilio no modhi maber, makasa ni ji somo mana ka gima gine university. To ka gitieko to gidhi loka. Gikabeyo kamago ok dwa wache, wadwa ma wacho gik maricho, kia abduction, kia otimore nade. Nyaka ng'amo timo tich marach, motimo criminal offense, momaki, waduogo koni ni mano abduction. Tinde ng'ata kata mosero chi ng'ato modhi onegi, ni ji tinde thoi abdak ji to tho. Wayie ni criminal offenses te wadwa keto ne sirikal. Sirikal ok nyal ndiko watchman marito ji te mane pinyni. Ng'amo timo timne ma wadgi odhi onege, ng'amo odhi onege ne wabro manyo, to kik wagang ne sirikal weche moko mag sirikal. Pero kamano Mwalimu Odoyo Owidi, to bende mana mondo mi apani mana piyo ka wakadho wadhira Mheshimiwa Joseph Ndiege e tij fwambo ka ibokone ni ka guok okayo ng'ato, manok news. To ka dane mokayo guogno to news, to mano news. Ageni mano ange par ka ging'an Mwalimu. Ka guok okawo Owidi to news, to ka guok okawo Owidi to ok news dong mano. In kikayo guok to wabolando achiel kachiel kendo kaka weche matuch. Kama chielo nitie kaka kawito pachi Mheshimiwa Joseph Ndiege kotenore kod weche giduto ahinya mosebedo kae ka warango nok mag tije ei Kenya. Okoro nitie jogi mono nigi interview mathoth ahinya mawuok Suna West mani KICC, kendo oganda mathoth penjore lwasi makama nyalose pacho kae mondo mi oganda wa bende oyude thuolo mag tije pacho kae. Wacho jok mani oko da duogo, jok mani e Kenya to dwa dhi oko kama gintieno, jok mathoth mapontiera oko e piny Qatar kod moko mag jo-Arabu manoko. Pero kamana nyanya wacho ne tich e Kenya ka kawuono to tich thin, kendo kineno to ji osomo ma ng'ato ka ng'ato kosetieko skul odwani mondo oyud kamoro